Jal laktar chenro makende mabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Mache chenro ni Nandutho Otieno kendo nga morna mar bedo kod odiechieng wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Wabedo kod lakteche mantiere kod lony mabede puonjowa matut kendo daktari wasechopo e studio. Aborwake obonyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye olonye weche mage kato wadoje twak achiel kachiel. Machingni daktari. Asante sana Ruth. Ani luongani Dr. Priska Nyango Mungla. Anya Lego Calcada, alonye weche sukari gimocho gani hormones. Gi ndalo machuo kata higni machuok mokalo wasebedo kwa winjo ji mang'eny kawacho ni nitiere kod tuo mar skari. Debe ni ang'o matimore momiyo kwan mar jogo mayudore gi tuo mar skari medo idho odiechieng' kodiechieng'? Hapa ni waneno ni kwan medre nikech king'iyo to beti jidak moyware mowacho ni jidak mathoth. Aito be king'iyo mwacho ni urbanization lifestyle tiyudo ni ji onyiewo mtoka, ji mang'eny nigi mtoka, koro ji ok wuoth ahinya, ji ok tim exercise. Aito be wang'iyo ni chiemwa olokre nikech sani wahero chiemo ma wawacho ni chamo gi joma ni west, chiemo moting'o skari mang'eny, otimo chumbi mang'eny, otimo mo mang'eny, koro ingen mago miyo ji medo ratili. Aito be kwang'iyo to tuoche mwacho no obesity ma joma nigi ratili mang'eny be odhi malo. Aito mago be kiriwo giwacho ni anyuola ma ng'ato genetics gi age to be ineno ni tuoche mwacho gani lifestyle diseases ma diabetes be en achiel kuomgi chal ka gima dhi malo. Ma ka wanyalo kete yo machuok en loko dak ma dhano dak godo, yore ma kaka ji tiyo odiechieng' kodiechieng', yudo ka ng'ato dhi mane chiro kama chiegni to idha piko, ng'ato osike mtoka, ng'ato osiko okichapni okitim exercise kachiel kod kaka wachiemo. Ting'eyo ni weche mag chiemo gi to wasebedo kwa timo go ne campaign mokalo kwanyalo doke kidenjewa mag chiemo machon to pod wachiema kaka wachiemo ma keto wayo ng'ala manyime mar bedo kod tuo mar skari. Ipani ang'o mwanyalo wacho kata ang'o mwanyalo timo mondo mi nyikwa Ramogi Ajong'o ne ber chamo chiemo makare mok dhi miwa tuoche mopogore opogore kaka skari? Apan kwang'iya reality en chon, kwang'iyo kaka daewa ne chiemo chon. Chiemo mane gichamo ne chiemo ma ne wacho ni whole grains, ma en bel, en kuon, oduma, en muogo, gi alot, to be gitiyo matek. To king'iyo sani to walokre matin. Walokre nikech wadich, waonge time, koro watiyo matek kaka wawacho. Koro king'iyo tineno ni ionge sama tedo sate. To kionge sama tedo sate ibo timang'o. Ibo dhi e simbi, ibo yawe, tibo ido ni ngi apps mang'eny. Apps gimi discounts moko seche moko nyisi buy one get one free. To chiemo man kanyo ken chiemo maber ma healthy. Gin ma wawacho no oting'o mo, gin highly processed, oting'o chumbi, wahero soda, oting'o skari mang'eny. Ti kata king'iyo ang'iya kiwuothe ndara, mwacho gani billboards mege advertising ging'eny. King'iyo kata one in every 3 ibo ido nitie chiemo milando ni kanyo mondo inyiew to gina chiemo mafati. Koro lifestyle wagi food choices wa emo change. Koro kwa cham magi mang'eny to kwa team exercise kilo komedre to koro tuoche kaka diabetes, especially mwacho ni type 2 diabetes, nikech mano biro nikech kaka wadak mwacho ni lifestyle. Wacho ni en gima nitiere ka kodwa to en gima nyaka watang'ne. Penjo na machielo ni yudo ni thoth ni ng'ato nyalo wuotho ka inene ka ngima samoro onge kod ratil mamalo mar del, samoro onge kod ranyisi mopogore mag skari, to kata kamano nitiere maling'ling madhi nyime kit ngimane manyiso ni onyalo bedo kod chandruok. In kaka jagono molonye weche gi maling'ling mathoro timore dend ng'ato manyiso ni ng'ato nitiere kod chandruok mar skari chalo ang'o gini? Gina nyiso ga ji pile kinyapa kaka wasepuonjre higni mang'eny. En ni tuo mar sukari en tuo maonge ranyisi mang'eny. Ibodo moko majority actually 50% gin mwacho ni onge symptoms. Manyiso ni wuotha in sawa to kara sukari chamo dendi. Gin mwacho gani kiyudo any opportunity or nafas minya pimo sukari ni to dhi pim mondo ing'e. But kwa wawondre no kipimo makoro sukari osedhi mbele dendi makoro nitie ranyis, tibo idon ranyis minya yudo en ni ng'ato modho pi mang'eny
to kikigwenye gi joma modho pi naturally ng'en ti be nyiri wahero moluongo ni Stanley Cups tingo chupa moro maduong' upong'o pi kimodho pi mang'eny to be ibodhi oko mang'eny but nitie jok moko ma koro gi riyo mokasre koro modho pi mang'eny kimodh pi mang'eny tidhi oko mang'eny manyiso ni dhi susu ding'eny especially kata gotieno ichiew kata ding'wen dibich idhi dendi winjo njako ol mwacho ni fatigue jok moko bo biro bo nyisi no neno ka gima wang'e ok nen maber mwacho ni visual blurring seche moko kata gidhi e daktari ma wang' mokwongo tema kapime to yudo ni gin weche sukari moko seche moko iyudo ka kidney gi osekethre or moko winjo nerves ma winjo nitie mwacho ni tingling koro kinindo gotieno tinyo ka gima tiendi liet ichal ka gima in gimwacho pins and needles inyo ka gima gik moko chuoyi sindan chuoyi moko joma mine bedo gi infections ma recurrent ma koro either urine infections mwolongo ni UTI or moko mwacho vaginal discharge men yeast menena discharge moro ma white or seche moko yudri ni gi kidonda itiendi kidonda ok chang piyo or jok moko ka weche koro richo ti yudri ni either iyudo stroke eka wayudo ni gi sukari or yudo heart attack eka wayudo ni in gi sukari koro ranyisi ng'eny but wacho gan gima ber en ni winj gima dendi nyisi to be ber kidhi opimi frequently medical checkups ranyisi mabobiro mago wini ma en tuo skari to onge en wan kosedhi ahinya tibiro neno gik ma ipimonwago moro inyalo leronwa Dr. Priska kaka ranyisi mwantiere godo ka moro inyalo tangne nyikwara mogi ajwang' ka wawuothe ranyisi gi seche ma ng'ato dhi oko matin mang'eny iwacho nikech riyo nikech omodho pi mang'eny koro naturally ang' no dhi oko matin mang'eny adwani mondo mimulna kar wito ratil nikech ka bendi wacho ga ni nyalo bedo ranyisi mar skari ng'ato wita ratil ochima kako chiemo ga pile to wito ratil ang'o matimore del daktari okay koro mane iluonge ni unexplained weight loss manyiso no kitim exercise mokasre to be okichiem okiloko diet no koro kichiem matin to gima miyo ga gi lose weight en ni sama sukari ni malo makwa pimo e rembi to sukari ni malo nyiso ni del ok nyal tiyo gi sukari ni normal bodily functions koro gima timre en tie hormones moko ma bedo ga released sama insulin onge or kata insulin ok ti maber hormones go iluongo ni counter regulatory hormones so koro gima gitimo en gichako break down mo ma en fat min go e dendi gi muscle mondo del obed gi energy moluongo ni glucose mondo ti maber koro sama gi break down magitemine no ka kilo dhi piny kati chiemo maber to i lose weight emana ni kilo mondo lal kende ok en ranyis ma sukari on its own kech nitie tuoche mang'eny manyalo miyo ng'ato wito ratil manyalo miyo ng'ato wit ratil koro nyaka iriwgi tiket gi be in context but normally the simplest thing en cheko sukari first kaka tapok ichako seto tuoche moko ka nikech wadwa ni wa understand tuo mar skari maber gi gimotime del imulonwa kata ni samoro ng'ato nyalo bedo kod adhola kata kidonde tiendene ma ok changi nikech wadwa winjo gini maber ang'o matimore del ka ng'ato nitiere kod tuo mar skari ma ang' nomiyo adhonde mantiere tielo ok changi nikech ka wang'iyo e tielo nikech nitie mwaluongo ni nerves kod mwacho kaka remo flow mwacho ni blood supply koro ng'ato kosobet gi sukari e ndalo mang'eny to nerves gi boyudo ni koro obedo damaged mwaluongo ga ni neuropathy gin be ginjo ka tiende gi chal machuore but most of the time gi lose sensation to ka gi lose sensation ni ema min kata kiwuotho bwawonre ni inyono chuma or inyono msumal moro or kata kudho moro chuoi okibi winjo or seche moko jok moko kakine di ng'ado koki ok ging'ado to ging'ad edges maber kok chako donjo iye mwaluongo ni ingrown toenails ok giwinj kata lit koro kok giwinj lit to gini donga mos or moko seche moko ng'ato rwako wuoche madiny woche gi rwako gi gidi the whole day idhi tich the whole day iyudo mwalongo ni blisters to kiwinj lit o kiwinj rem ok chandi to kwang'iyo be blood vessels kan kech isebet gi sukari ndalo mang'eny iboydo koro gichako bedo blocked matin tuo gimo be mwalongo ni atherosclerosis koro remo be ok flow maber e tielo
Kori nenon kidonda ni dhia to medre to sukari in itself miga immunity gi bedo low. Ka immunity low nyiso ni jolwenye dendwa molungo ni white cells ok gore ni maber. Koro kidonda kao sa mondo bio chang. To mati wacho ni timore ka osechamo dendi ka skari oseidho mosebedo. Magi minyalo time en mana dhi ndalo ka ndalo mondo mi check skari. Ma onego beni ngato timo kuom kata bang' thuolo marom nade? Tima anytime. Kawa wondre ni yonge tuo ma sukari, any opportunity ma in go check sukari. Kawa wondre ni ngi mama ingi dani, ingi wat ni moro midak goto ngi tuo ma sukari, kipime ibe inya pimo mari. But kapod itin, manyiso pok ichopo higni 40. Oko chuni ahinya. But jomokalo 40 waneno gani risks ma lifestyle diseases ging'eny. Koro wachonu kata once a year ber. To kidhie mokwongo no ma once a year bo pimi, o check sukari nitie micheko masano kod micheko mar dweche adek 3 months back. Koyud nen sawa, tibo nyisi ni nduog bar higa achiel kendo. But koyud ko maybe en wasi moro mwacho gan pre-diabetes. Kiparo kaka na puonjo motele ni sukari okichio chon sukari obiro, nitie stages. Nitie jomagin pre-diabetes ekachopo diabetes. Koro koyudie pre-diabetes katibo neno ka daktari nyisi ni negi bima chiegni, to sechego be kori chako kasi ni chak ng'ingi mani maber. Koro ki madho ndawa iwe, ki itiyo gi kong'o iwe, ichak timo exercise, ichak chiemo maber, iduok ratili piny mondo kine pre-diabetes ka waduoki sukari obed sawa, kiki progress to diabetes. Samoro ng'ato ne okoyudo chendro kata ne okoyudo thuolo mar neno chendro manipuonjo mar pre-diabetes. Inyalo pimo ne Nyikwa Ramogi Ajwang' ni gin okange mage ka ng'ato pok ochopo e kar skari kanyo, nikech ikele kanyo koro kadwani mondo mi olal nwa kapok inyisowa maber mondo mi wawinje. Kora dwani pare kaka traffic lights. Dono siche miriembo mtoki cha nitie green, nitie orange, nitie red. Koro green ka sukari en sawa. To sukari men sawa en kipimo marandom ma wawondre no kwang'io sami chiemo to nego bed between 4 gi 7. Ko kalo between 7 gi 11 to kori ne danger ichako bire orange ka. Manyiso sukari ni oken normal to be poko chopo ma diabetes. Diabetes en kipime ten more than 11. Koro kichako bede gray zone kate mowacho ni ngi pre-diabetes. Tibo idon sechego ionge ranyis moko ma wawacho mang'eny mege sukari man malo. Most of the time jomagin pre-diabetes iudem na by chance. Itimo gimoro tipimo tiyudo sukari. Iromo kode. En pimo ma onego beni pimo sasa mi yudo thuolo mar pimori mondo ming'eni ni skari ni chal nade, nikech daktari pimonwa ni kiyude chon to nitiere kaka inyalo temo manage chon, to ka iwe modhi ahinya to nyalo ketho gik moko kaka nyaka nyiroke kidneys, onyalo kelo ni chandruok mang'eny mokalo. Wach pimo ne winjo kisewache mang'eny Dr. Priska. Thoth ni pimo tuo mar skari kanye ne jogo ma ok ong'eyo kata ne jogo ma samoro neno chenro ni e kidieny kata okang' mokwongo. Koribo pime suptal mora mora to pare ni nyanya wuothe suptal tini dhiadhian kawoni idwano opimi sukari. Koro suptal inya yude pharmacy, nikech pharmacies wa moko ntie man gi testings matindo gi. Or kati nyanya dhi tinyo machine, to kata machine kidwa nyiewo ok chandi ni prescription ni ondik ni dhiadhia ti inyiewo machine tinya betgo yot. Koro mainly e suptal, pharmacy, or kata kantie jok moko corporates, ibo idon seche moko ntie annual wellness mitimon gi okel suptal e tich mondo pimo ne kaka jidhi mago be opportunities minyaka mondo opimi. Nyakwa Ramogi Ajwang' en gima inyalo pimo kamora mora, inyalo pime e od yath, e pharmacy, e chemist, inyalo dhi e hospital mora mora tipimi skari mondo ming'eni to sukachi chal nade. Kijuke kapod ni pre-diabetes, Nyakwa Ramogi Ajwang' daktari pimonwa nitiere kaka inyalo duoke chien kata koko nyalo to nitiere kaka inyalo time. To ka osedhi modhi ahinya, moro tije nyalo bedo matek matin. Waka uyuyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni. Seche moka uyuyo ni ka nitiere kod penjo, inyalo oronwa penjo e yor SMS, namba na mar SMS en 23600. Romo
Mondo iyud wendani kaka Skiza Tune Mari, di star aboro achiel achiel star adek ang'wen adek hash. To pare niya, Ramogi TV e od jower duto te. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Namba mar SMS en 23600. Kawuono waketo maino e tuo mar skari. Yudo ka thoth ne ng'ato wuotha to kare tuo mar skari chamo dende. Ng'ato tima gigene to kare tuo mar skari chamo dende maka chopi makoro isechako neno ranyisi to koro gik moko osechako kethore. Aneno kani mantiere kod machine mar pimo tuo mar skari. Ka to bende choni wacho gani tuo mar skari nitiere kaka en kod weche mang'eny mokalo. To iwacho ni ng'ato nyalo nyiewo machine kende mapimre dala. Nyalo pimo ne nyikwara Ramogi Ajwang' kaka ng'ato nyalo tiyo kod machine konyewe kende. Koro machine kinyiewe kende to obiro nitie kakineno maduong' ni mane kuma ibo neno ranyis aito nitie mwaluongo ni strips en koro gimochwo kanyo no to oyot tiyo go nikech koro inya tiyo gi lweti fingertips mora ikaw spirit iyweyo aito nitie sindan matin tichwoyo to kumoketie remo no tiketo to ibo neno ka e screen no nitie numbers mabo wuok. Koro onde ni yudo 7, yudo 8, 10, koro mane mabo nyisi mane sukari ni sechego. Aito kitieko sindan mitiyo gono mano konegi wita e yugi nikech ineno ga kaka yugi wa ikao nyakelo shida. Koro wacho ga ng'ato kaw kata chupa matin isoye nyakopong. Kosepong inya tere suptal machiegni owitni or seche moko joma ni dala man gi latrine tirinda wiye tiwito iye kanyo mondo sindande go kik jiwit e yugi. Antiere kod penjo ka amuwo kuom Joseph kantiere Mombasa. Owacho ni penjna laktar ni ka ng'ato ok dhi oko matin ma nyalo nyiso ang'o nikech tuo mar skari to en dhi oko matin dinuoya kata ding'eny. Ng'ato kok dhi oko matin seche moko neno kimodh pi moromo mwacho koro ni del onge pi mang'eny or mwacho ni dehydrated or seche moko nya nyiso ni kidneys gi ok ti maber. Koro ing'en nikech kidneys ema luoko remo to golo ni urine. Koro kineno kodok piny to ber be kidhi ocheki mondo wang'e nen mane kind ariyogo. Ponono ni ng'ato osepimore kata odhi e osiptal moyud ni nitiere kod tuo mar skari. Diere machon iyudo ka wach mar managing skari ne tich matek. Sindane misikichwo ng'ato ne gin gik ma ok yot ahinya. Yore mag lony manyasani kata technology iwacho ni loko gik moko kang'eyo ka oloko nyaka weche mag thieth e sekta mar skari koso. No wait, e sekta mar skari be ntie a lot of advancement mwacho ni technology especially king'iyo countries maoko mwacho ni first world countries to ging'eny mana ni third world countries ka wachandre matin kech bechgi aito be insurance aiti boydon maybe jomodak Nairobi bo yudo gi jomani dala ok yud gi koro mwacho na accessibility be ni piny but gintie mantie maduong' en mapimo sukari nikech kwang'iyo mbele kacha wacho moro manyaki chuori sate but ntie moro miluongo ni continuous glucose monitor or iluonge ni CGM koro en machine moro matin to chala ka kifungu. Koro ji jaketo ga ilweti e iye ka orinya keto oko ka
or kata inya kete i. Kisekete kanyo to gi technology o connect to simbi. Ko connect to simbi to koro obo measure ni sukari ni in real time. Koro inene anena ki yao simu tineno ni sani sukari na ng'wen, achamo maybe amadho soda, ochopo dhi 10, oduogo piny. To ber mano en ni king'iyo tuo sukari en ga ni sukari ni ok bi bedo the same the whole day. Inya bedo gi stress, inya bedo no ichiemo matin, seche moko ichiemo mang'eny, koro sukari ni dhi malo piny, dhi malo piny, dhi malo piny. To machine ni ber nikech koro kidhir daktari to nya neno trend no bo ng'iya maber, bo onen samo dhi malo ni chal no ki chiemo ichamo mang'eny, samo dhi piny maybe idigni chiemo or kata kitiyo gi yath ma insulin to neno ni maybe onega duok ni dose matin. To ber machine ni en kise connect gi simbi tibo set nyaka ranges ma sukari ntie maber. Koro wa already iset targets ni dwan sukari ni obed between 5 and 6. Mano en sukari ma perfect. But kori keten ko dok piny mochopo kata maybe below 4, 3 and 4 to ntie alarm mayuak. Kori bunyo kata ka simbi vibrate. Koro nyisi ni sukari ni dhi piny, sukari ni dhi piny. Koro kin ng'amoti odich maybe ne studio kaka wawuoyo ni to wanya kata pause mondi cham gimoro sukari ni kik to be ko the same happens ko dhi malo ma maybe keto target ni mar 11 to koro bo chako nyisi ni sukari ni dhi malo. Ka gin joma ni insulin to seche moko inya neno ki imed yath or iketa ni yapa na chiemo mang'eny next time koro kabi chiemo mang'eny moloyo. Koro machine ni ikete to last for 14 days men wige ariyo aiti wile. Gima tek koden mna beche nikech most of them idon sani bedo imported koa oko to cost an around 15,000 to 20,000 per machine almost every 2 weeks. Koringen mano king'iyo kaka economy be chal to bo bedo mapek ne ng'eny ji but wan gi jo man kodgi. Koro ntie mago aito betinde wan gi apps. Ntie apps mang'eny manya konyi track food. Ing'iyo tineno ni adhi chamo chiemo ni calories ga chal nadi or kata kionge machine ma wawacho cha but kori pimri ti iketi ineno kaka maji time mege steps gi korido ni ipimo sukari tiketo to technology nyanyisi ni in within range or you're out of range. Aito ntie moko mege insulin moluongo ni insulin pumps. Insulin pumps mago ber especially ni joma apunjo gan type 1 ma yath kenden insulin nikech onego gichuore ding'eny ediochieng. Koro ma en gadget ma otino rom kama kise fixe mano ibo change almost every 3-4 days but omi insulin continuously every 24 hours. To bentie ka kisesete samidwa chiemo tiwacho to mi insulin mang'eny matin to ben ga connected gima wacho CGM cha ka sukari ni dok piny to o suspend the insulin ka oneno ka sukari dhi malo to medi matin. Koro it literally works kaka pancreas ni tiyo. Koro type 1s man ga kodgi to sukari gi control is very good. Kendo pekne en beche nikech gin importing the machine in almost $1 million bob. Angeo ichalji oganda kode rito bode no dichal kama dwa sim but in almost $1 million bob. Aito koro kisenyo the machine tie koro gik mi change molungo ni consumables mabo bedo all around 100,000 to 150,000 per month. Koro kendo king'iyo beche ng'eny, insurance podok chul, but we hope ni in the future mago gin gik mwabo tiyogo. Lakini koro kwa weyo gik mabech gi ng'eny, the other things man tie gin koro kaka the insulin pens makoro konyo ng'ato ginya wuotho go around. Okochuno ni nyaka iketi fridge kidhi safari tinya move around go. Koro mago tinde are available, gin available for nyithindwa mege type 1 machine. Koro technology ntie ng'eny. Bei mokaso wa matin. Bei no okaso wa matin, bei no okaso wa kasa chuth nikech mondo mikel machine
en siling milion 1 kato nitiere mabende pod iwilo dwe ka dwe ok en tich mayot ahinya kata kamano kaluwore kod kaka winje en yo maber ma piny luwo kata ma teknoloji oseketo godo mondo thieth obed mayot. Nyakwara Mugia Jwang' winjo wechego kaka chal en ni gima duong' ni nyaka monitor ni skachi chal nade nikech skachi odiochieng' mangima bende ok bi bedo machalre obro pogore kisechiemo kata kokichiemo kod gik makamago. Moro ng'ato ok nyal monitor skari odiochieng' kodiochieng'. Oseng'e ni nitiere kod chandruok mar skari. Koro kang'eyo ni ka ati nyalo nyiso jatuo onyalo bedo type 1 kata type 2 ni onyalo timo nang'o mondo mi ngimane kik rochre ahinya kik chop kama nyiroke ne okethore kama koro nitiere kod adhonde mag tielo mok changi mabo chopo ma nyalo ng'ad kata tielo kod weche makamago. Mane galit ma bedo daktari ma sukari nikech ibo bet gi extremes ibo bedo gi joma nyalo afford weche mapek ma wawacho mbele ka aito kendo ibo bedo gi jotuo ma nikech chandruok ok nyal kata afford pimo sukari lakini wawacho ga koro ni ibo ng'iyo kalure gi ng'ato nikech sukari to nyaka pim onge shortcut en manan koro kiyudo ng'ama maybe mfuke ok en maber ahinya to kibikase ni nyaka opim sate opim ding'eny e odiochieng' nikech kaber ng'ato nego pim kata 6 times in a day kichiew gokinyi kapok imadho chai 2 hours kisemadho chai kapok ichamo lunch 2 hours after kapok ichamo dinner 2 hours after but koro kido ng'ama ok nyal tinyanyise kata ni kalure be gi yath motiyogo ka gin joma muonyo yath tablet mano jo type 2 to kata kopimo ni dichiel e odiechieng' opim ni mago kinyi kawuono obudh kata ndalo 2-3 opim kendo ibomor ken ng'ama tiyo gi insulin maybe type 1 inya kata nyise no tem diriyo odiechieng' maybe gokinyi godhiambo to onya yweyo odiechieng' achiel koro e wik onya kata pimo ni didek to jok moko maonge kata machine inya kata nyise no tem maybe kodhi e clinic kodhi e pharmacy nikech ing'en gi charge ga almost 50 bob to smoko kata 50 bob no ing'en onge nikech ng'ato dwa nong'i no ochiem koso pim sukari ochiem koso nyiew yath koso nyiew ne nyathi chak koro smoki wacho kata kopimo ni once a week to be mora koro en ga discussion ma ibo have kalure gi patient mind go lakini ber kipimo sate ayudo temo wuok kuom Osako Junior wacho na kacha ni mosna daktari amor kod puonjne erokamano nya Osako kuom neno chenro mar penj laktar aito tema chelo bende wacho na ka ni ng'ama iyudo ka ohero madho sukari sana makata sukari oseketi to iyudo ka omedo mabede ma inyalo konyo nade to bede tuo mar sukari nyalo make mayot. Again, most people usually think ni kimadho sukari mang'eny to sukari bo yudi en mana ni kimadh sukari mang'eny kaka ng'ama wonde ni tedo iseketo to medo obom na overwork the pancreas mabo nyiso ni pancreas idwa nogol ni insulin mang'eny but wacho ni necessarily obo yudo sukari unless koro gik moko medre na nyuola gi gin gi tuo ma sukari or ratili ne ng'eny or en gi tuo or en gi pressure tuo ma cholesterol but normally wawacho ni kata kionge go kata kionge risk factors mang'eny but jiotematema oritre odag maber koro manene na ng'ami puonjo mondo mos odog piny gi sukari mo omadho mang'eny kapok adhi e yweyo waithoro ga bedo kod jogo ma samoro nitiere tweyo otweyo ne gik mopogore opogore moro mondo mi odok ratil piny mar del ta winjo kiwacho kacha ni skari bende kodhi piny ahinya to ok ber kodhi malainya ok ber ng'ama tweyo ahinya nyalo interfere kata nyalo rocho balance mar sukari e dende koro kitweyo to ionge sukari to onge wach nikech dendi onge rito balance ma hormones gin kate muma kineno ni Jesus no fast 40 days ibo woro no fast na di 40 days but ntika ka del riti to maintain sukari ni but joman gi tuo ma sukari kawaida ok wahero gi twe kapok wa discuss koro mainly kaka patients wa Waislamu sama Ramadan chiegni chopo nikech gibo nyisi giben gidwan gi twe nikech beliefs gi koro normally lure be gi yien magitiyogo ka gin yien moko mimuonyo seche moko ibo puonje maybe I reduce dose mamoko or moko igol or moko iwil nikech gitweyo during the day to gichiemo gotieno
koro dose bedo mang'eny gotieno. Or moko katiyo gi insulin tingen dende require to seche moko be nyisa ni ingen e dini gi be Nyasaye understand gan seche moko ok nyalre. Koro ka ng'ato pok otweyo kik itwe atweya kapok i discuss gi daktari ni mondo uwinjre ibed safe. Dr. Priska wacho kata ni ka intiere kod tuo mar skari to nyaka discuss kod daktari ni kik itwe atweya kata Nyasaye bende bro understand. Waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime, kik idhi mabor kata matin kik isudi. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night, to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Wuktich ka wuktich, yawuot luo tingo duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyaka mga juang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Orindo yo, chopo nyanya penyo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka wakelo ni kamane. And of course chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo wapuonjwa ni timo Ma en Macdan. With us today here is a petition that we were supposed to deliver to Parliament, but we were unable to get to Parliament because this city has been cordoned and it has been gridlocked from all angles and from all access points. Jong'anyo abich omaki kinde mobilo keto arita mager e apeyni madonjo e chuny boma ma Nairobi ne geng'o ng'anyo e odiechieng' rapar Sabasaba. Ogai mar ODM Oburu Oginga ojiwo ni odiechieng' Sabasaba koro onego keti kaka mar yweyo makende e pacho ka. Ji 8 otho ka mamoko yudo hinyruok e masiche 2 mag apaya ma Nairobi kadhi Mombasa. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima
en mwandu. Kidieny mwachope ni wayaw laindewa mag simu ka intiere kod penjo moro amora to go simu mondo mi ipenj laktar. Aito bende wantiere kod SMS, namba mar SMS en 23600. Daktari wamodhi kamano kati puonjwa kaka ji nyalo dak nikech ni wacho ni lifestyle kaka ji odak miyo ji mang'eny thoro bedo kod tuo mar sukari tinde. Ji ok tim exercise kod weche makamago ibo medo puonjowa kanyo. Antiere kod penjo ka awacho kacha ni ng'ama tinde ni kuot to golo tutu gi remo be nyalo bedo ni entiere kod tuo mar sukari. Manyiso ni na dhula mok change tiende kanyo to koro nyalo golo remo kod tu. Nyabedo koro berabera kicheko but nite jok moko makata ok en sukari gina mwacho ga gin gi chronic leg ulcers but ber kochek. Penjo machielo bende wacho kacha ni owuok kuom Tom oko penjo laktar ni sukari makare en sukari marom nade kata en sukari mage. Sukari marom nade seche ma inyalo bedo ni kete kata e chai kata e chiemo mamoko mantiere gi sukari. Sukari mang'eny en sukari marom nade. Kaito kanyo bende daher mondo midonje matut nikech ng'eni thothne waparo ga ni tuo mar sukari bira gi sukari ma wakete chai kata sukari mantiere e biscuits kata mantiere e cakes. Adwa ni lene kwara moge jwang chiemo maketo sukari e del nikech gina chiemo te en mani koro kiwange mopogore ema pani daher mondo milerne. Koro ing'eni kwang'iyo kaka no penjo onge standard minya wacho ni kimadho kijiko 2 or 3 to sukari ni malo but adwan ji ong'e ni sukari en gimi inya kata dak ko kimadhe chai to ina sawa. Ing'eno nyuolwa wang'e ni nyaka iket sukari but ng'ama no wacho ni nyaka iket sukari no e chai maybe gin marketers manoloso sukari but en gimi nya bet go without to wamake kanyo nikech kanyo pod adwa ni waduoge. Halo penje laktar. Halo penje laktar nyaturen ka wuok madhi kuya. Kenda winjo ka daktari maber kendo nyiso maka to koro apenjo daktari niya. Awinjo ka ji wacho ga ni jasukari ka sukari oidho malo to ni ko chamo sweet to konyo. Be gini nyalo bet ni en adieri koso miriambo? Ka sukari odhi malo to chamo sweet. Hapana. Ka sukari odhi piny to chamo sweet. Kodhi piny ka sukari odhi piny to wacho ga nyaka icham gimoro mondo okele malo nikech seche moko en yath especially joma tiyo gi yath ma ichuoyo mwacho ni insulin or seche moko inyalo ni ng'ato okawo yath kata mege tablets gi but ok ochiemo mapiyo or kata jomi wacho ni tweyo ng'ato muonyo yath to tweyo manyiso noko chiemo to sukari ne bodok piny to sukari kodok piny to manya gimora mora manya medo sukari odhi malo nya bedo sweet mane seche mwayeni madh soda wayeni inya nango honey kata matin glucose madh chak akabisimu. Halo penje laktar. Halo laktar. Machiegni? Ma Gilbert Olik. Machiegni Gilbert? Apenjo ni ya. Ang'o miyo sukari kuyiene matuo sukari oknang sukari to tiang to yiene umuodo juice mag maembe kabeze malos maembe bloko ni okomag chupa nigi maembe itself oyiene kendo kijam. Inyalo nuoyo penjo no kiyie? Awacho ni jo matuo sukari okoyiene gi mondo madh sukari. Ya moto gi sukari ok gimadhi. To niang' to yiene gi mondo gimuodi. Kata maembe yiene gi kicham to juice mag maembe to ok dwani kicham. To giwinjo koro? Awinje maler mokalo. Gina nyisi ni e chiemo ok en kata sukari no kende nikech penjo no en very important nikech koro omule wach fruits. Iboyudo ni fruits mantie mang'eny e region war gi gin mwachon tropical fruits man gi sukari mang'eny ma en maembe, en kako wacho niang', en rabolo, en watermelon. Koro ing'eni boyudo ni jiweni shida en mna sukari mikete chiemo but ka bentie mwacho ni hidden sugars. Koro fruits giwacho ga ngi very high glycemic index man kichame to sukari ni bodhi malo. Koro kochuno ni nyaka ichame waonre nen rabolo okicham rabolo maduong' cha sweet achiel oromi. Ken maembe
ok ibi chame te. King'ade konchiel to be ipoge nus tichamo matin no. Same to watermelon. Gimobedo mixed ka fruit salad wawacho ni nikech mano kori ikiko gik mang'eny sukari ni bodhi malo. Kade bed ni chama fruits maonge sukari to kendo ibo neno ka ngimani onge raha ahinya nikech gin gik ka avocado, mwawacho ga ni thorn melon, mwaluongo ni grapes, strawberries, blueberries. To king'iyo mawacha chien gi onge ji mang'eny manya yudo gi to bech gi be okasre. Erokamano, nyatire kod simu machielo. Halo penj laktar. Uriyo nade kanyo? Halo? Uriyo nade? Wariyo maber machiegni? Mosna laktar. Mae Dr. Bishop Okoth Okoyo wuod Nyasaga wuod Degmo an Sigomreka. Gima penjo, ayudo ka seche moko ng'ato adhola omako tiende. Adhola en mitemo thiedh to ok thiedhre. Diponi ne ayudo kiwacho ni adhola no mituo ma sukari ne mokelo. Gibiro jielu kosenena wach tu. Adhola momako tiende ng'ato kata den ng'ato kamoro. Iwacho ni tuo ma sukari ne mokelo adhola no. Bende gadier. Ang'o manyalo tieke? Erokamano ahinya. Koro kinya paro kaka wawacho mbele, adhola ok chang piyo, very common e joma nigi sukari. Koro ng'ata koyudga gi adhola, gima mokwongo mibo pim mayot en sukari. Aito koseyude to koro ing'e ni chieth mar adhola ni lure gi gik mang'eny. Nitie piche mwabogoyo wane ni remo be dhi kanyo maber, to be lure ni adhola ni chal nadi. Nitie moko ma king'iye to adhola ni osebudho kata tiel koro chako chal matop. Koro nitie mibo inyanya tiyo gi yien mwacho na antibiotics. Nitie moko ma nyaka tere theater, oluok maber mondo koro eka igol chilo gote mondo chang maber. Moko seche moko kiyudo ni remo ok flow maber to osetop mwaluongo ni gangrene, to mano koro chuna nyaka ng'ad tiend ng'ato. Koro lure. Antiere kod simu machielo. Nyakora moga jwang'a, inyalo winjo ni tuo mar sukari ochako matin to kare onyalo kelo ni chandruok. Halo penj laktar. Halo. Machiegni? Halo. Machiegni? Apenjo niya. An gi sukari. To ka pime to en 5.26 kanyo kuchop ga more than 10. Anyalo madho te ma sukari matin. First, wanyawacho ni control ne ber. Control ne ber. Control ne ok rach, but koseng'iye chai maonge sukari to oweya onge haja. Onge haja. Adwa ni mondo wadoge lifestyle. Nikech magi ema ne wayudo ni gin gigo manyalo miyo sukari bedo mang'eny e del. Ok watim exercise, kaka wachiemo kod gik mani pimonwa e kidieny mokwongo ka. Kanya madwa ni mondo wadoge nikech joluno go ngero ni geng'o ber maloyo thiedho. Koro lifestyle mokwongo en chiemo. To kaka wawacho ga ni chiemo mwahero ahinya, king'iyo kaka wan jorotenge, kendo jorotenge jo Nyanza, joluo make kanya ka simu moro line michako luwo no. Halo penj laktar. Halo Ramogi TV. Machiegni penj laktar. Moko kese utkeguti kata egikeno. Adwa penjo laktar, no chiemo mane monego jatuo sukari ocham? Mane penjo. Koro wawacho ni wahero kuon. To be wahero mwaluongo ni carbohydrates. To carbohydrates ni ema miga sukari be dhi malo ahinya. To ma kuon, ma chapat, ma rice, ma waru, ma rabuon, muogo, nduma, mago carbohydrates. Koro mwacho gan ka ng'ato nigi tuo mar sukari to carbohydrates ge monego idog nigi piny ahinya. Adwa ka osima achiel. Kae to wadoka kar carbohydrates ka. Sawa. Penj laktar. Halo. Hello. Machiegni? Hello. Wawinji penj laktar. Ruth ba Mrs. Obala kane mbika. Machiegni Mrs. Obala.
Koro iyudo ka in gi tuo sukari for example to daktari koni ni icham fruits mang'eny. Ting'e ni ok onyisi ni fruit mane ma mondo icham nikech kata kichamo rabolo, mananas, the fruits go nigi sukari. Now which one? Ichame kiasi gani? So okoni ni ichamo fruit nikech imonyera tichamo fruit tichiemo maber. Koro chiemo maber chiemo onyisi mani chiemo maber. Ting'e ni ok onyisi ni cham ma kik icham kamano. Koro daktari onyisa ni fine. Awito Mrs. Obala. En gi penjo maber, odwa riwore kata odwa chalo kod penjo mane wang'iyo ka. Wacho kacha daktari ni chamo lembe tichiemo maber. Chiemo maber en chiemo mane? Kanye kuma ntega be confusion mang'eny ma jotuo mang'eny, especially kata ka gidhi neno daktache mege chiemo mwalwacho nutritionists. Ntie mabonyiso gin gicham fruits, ntie mabonyiso gin gichiema maber, but kanyo kendi gen bo kelo issues e controlling the sugar. Kore gina wawacho ni carbohydrates di portions di onego bed matin. Maka ing'iyo sandi cha, adwan king'iye samitoko chiemo to iketo imaginary lines. Koro nus ma sandi onego bed a lot. Mwawacho ni vegetables. Kore nena lot mora mihero. Kihero kienyeji, kihero cabbage, kihero skuma, spinach, nus. Then nus modong ni kendi poge quarter. Kori podogi pogo nus ma nus. Kore en quarter. Quarter ni proteins. Maino nya bedo ringo, gweno, rech, omena, oganda, dengu, whatever proteins you want. Then kori neno kuma starch onego kaw ematin be kanyo quarter morono. Kanye kuma kuon onego romi. To kuon onego bed nok kal kata ngumni. Or kata ka wawonre ni dhiga i buffet ka tineno ka kuono ng'ad matindo tindo negi kaw mnachiel kende. Kata nusne to ber ken en ma brown. Ma brown ber ok mi sukari odhi malo ahinya to miyo yieng for long. Ma white ma yellow gi mil ahinya koro buonjao sukari. To kata rice kata chapat. Koro king'iyo mano gi kaka wang'iye chiemo kawaida nus ni en ga kuon, aito ringo alot chal kata manya pukre. Be wanya kata we mo. Orinya kata we mo kiketo. Aito kochope fruits kanyo to kaka na nyiso umbele ni ng'eny fruits nigi sukari mang'eny. Koro kochuno to matin achiel at a time. Koro kiwacho ni kawuono en rabolo to rabolo for achiel matin cha oromi. To maybe lunch icham maembe matin to romo. Koro kikwa bed gi hamu ahinya ma chamo fruits. Aito gik moko kaka juices, soda. Ito ni magoto? Jio modh pi. Wamu lifestyle matin. Koro mano joma ywa ndawa be wawachon giwere gi ndawa, joma madho kong'o wawachon giwere gi madho kong'o. Aito kendo exercise mwacho ni physical activity. Itim exercise kata 3-4 times a week. Kitime kata nus sa oromo. Inya wuotho, inya ringo, inya timo swimming, inya go football, basketball. Gimora ma chunyi ohero. Nikech the more ma be itimo exercise, the more ma kilo ni be dok piny. Kilo ni ka dok piny to mwacho ni insulin sensitivity be becomes better to you become also healthier. Aito of course a lifestyle mwacho gani maduong' ahinya en the check-up be frequently mondi ing'i ni ngimani ochimo direction mane. Ponono ni ng'ato neno chenro ni to nitiere gimoro achiel mokidwa ni wil godo enamo. Dhia upimi sukari. Dhia upimi sukari. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi wanyalo yudi kanye daktari? An clinic nantie Landmark Plaza opposite Nairobi Hospital. Number wa masimu en 0738 809172. Inyalo nuoyo 0738 809172. Wach miwa godo ni dhi opimi skari. But kapok wawere adwa ni waparne ji kaka wawacho ni mondo ji ntie yedhe mang'eny mabeyo. Wan gi walk maduong' ma diabetes this Saturday. Konyo waga support type 1 diabetes.
koro ji gibo neno posters all over wawuog wa support nyithindwa man gi type 1 diabetes. Ng'ato nyiewo t-shirt, ji dhi wuoth mondo anyone under the age of 25 yudo free insulin. Yes. Erokamano nya Dr. Priska Amor kendo aduoko ni erokamano mathoth kuom puonj makare ma imiyo nyikwara Mungi Ajwang'. Kata ero bende ni paro ni nyikwara Mungi Ajwang' nigi lony technology osemiyo weche mag pimo kata dagi tuo mar skari temo bet mayot matin kata doko ni nengone ema ni malo mokalo. Ne Dr. Priska erokamano mathoth. Ne oganda wa momiyo chenro ni obedo kare, erokamano ahinya ne director na Bob kachiel kod producer na Perpetua, erokamano ne director na Alex kachiel kod producer na Perpetua, erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni wadhi mondo miyo pimwa tuo mar skari. Nyaka kendo odiochieng' machielo ni iluonga ni Ruth Otieno, orituru masani.